wach maduong' ma piny kucho tiluongo ni wach mar jaboya. Jaboya ni tiende ni ene ng'ano ma en gi nyalo mar donjo, mana kaka isewache no, en gi mashin madhi to lupo to kelo. To nikech joma mine onge gi nyalo no, girito to koro gitemo ni mondo gilos osiep, kae to koro weche bende nitiere mang'eny madhi donjo kanyo ma ok owinjore. Koro ng'enyne wawacho ni joma mine riwre uru mokwongo, kae to bedo ni un gi ability mar yudo pesa. Nitiere pesni michiwo gi organizations mopogore opogore. Ok adwa wacho nyinge gi ka nikech ok abiro mar mondo mi aland gi. But kata kamano, e offices mag fisheries and blue economy mag county, nitiere jogo man kanyo, apisas moketi mondo mi ji information ni to organizations makonyo joma nie weche mag nam, especially joma mine, gin mage mondo mi giyud ability mar access to financing. Kae to gidhi ginyiewo boya, gidhi ginyiewo machine madonje nam kendo nyalo lupo mondo gin bende gibed e okang' ma joma chuo nitiere cha. Wach jaboya ni en wach mosekelo midhiero maduong' especially e weche mag tuo. Nikech mane miyudo ni Homa Bay County, Migori kata mana Siaya ema counties mosebedo malo e weche mag tuo marayaki. Nikech koro wach ni en ni iluonge ni gi English iluonge ni fish for sex. En wach, you know, I mean vice versa. Yeah. Ok en wach maber. Omiyo wakwayo joma mine bende ni kata ka ok uriworu, to in ng'ama miyo ma nie okang' mar timo ohala no. Ter pesa nie bank every day. Pesa kik ninde e simu. Pesa ninde bank, igolo tiduoko. Wach ni ema wacho kae pile. Mondo mi bank one ni to yuto mari chal nade. Bende in ng'ano minyalo mi pesa. Joma mine kik luor kao loan. Ikao loan, kata obed mana 50,000, ichule. Kikao tichulo, ability ni mar yudo 250,000 makoro idwaro godo machine mar lupo cha, koro medore. Koro ibedo ni ok depend on jaboya. Tibedo ni in self-sufficient ma inyalo ng'iewo gino, kendo yuto mari inyalo bedo godo e yo makende. To kendo achiel kuom mago kendo bende ma wawacho ne